kata od bura onego ti kode yo machal nade? Kamano Cleophas. Injo ka speaker owuoyo kanyo kendo wacho ni od bura parliament is independent. King'iyo chapter 8 wa mar katiba, articles 93, 94, gi set out parliament kendo tich ma parliament onego bed ni timo. To waduto wang'eyo ni parliament is an arm of government, wan gi judiciary, executive to kod legislator. Parliament no nigi kaka operate, kendo parliament no nigi standing orders, en gi mikakati moketo monego bed ni otayo godo chenro. Ordinarily parliament ikelo ne bills. Kosekel negi bills to gi debate, giketo gi gibedo chike. Sani one of the bills man before parliament en NADCO report, National Dialogue Committee no. Kendo ne en gi recommendations mang'eny, reconstitution mar IEBC, addressing the cost of living, entrenchment mar office mar the prime cabinet secretary, creating official leader position. Those positions na ni kanyo. Okay, nadir ka ji nyalo wuok oko to wacho ni ati parliament bedo controlled by executive. Nikech executive timo tich mopogore, parliament kendo timo tich mopogore. To parliament is made up of individuals ma wane mwayiero. To kinde ma wayiero gi ji nodhi election, Azimio ne nigi joggi, wan kaka jo Kenya Kwanza wabende ne wan gi jowa. E parliament kanyo ka bill pok obedo passed, obedo debated. Tingi to kendi loke, kata sani the Finance Act ma wan godo. Inyalo paro ka nobedo debated do nitiere recommendations moko kanyo, clauses ma nobedo dropped to moko kalo. So mondo ng'ato wuogo oko to wach ni parliament bedo compromised ok en adier kata matin. Taero gima speaker Wetangula wacho ni onge kinde moro amora ma president William Samoei Ruto osegone simu kata osebet kode piny ka nyise ni onego tim gimoro kama. Gima kweth mar Azimio onego time ni onego gen sure ni seche ma gigi bedo debated e parliament to giduto gintie, ok ni moko wuok odhi go simu oko, kiawa ni moko igine ludo ok nyal chopo dhi osiptal. Onego bed ni gibet e parliament to gi debate. Kapo ni the majority nigi numbers, well and good. Iseneno ka ji dhi e court kendo ka giwacho ni kapo ni nitie gimoro mane parliament okalo to it's unconstitutional, waseneno ka doho wuok oko to wacho ni ooyo mano timre to noko timre e yo makare. Koro nitiere safeguards gi mechanisms moket makata ka dipo ni parliament ok tim gimoro e yo makare, pod wan gi judiciary manyalo play that oversight. Wach ma iwacho ni ati parliament okaw mafunda no. Okay, nadir Cleophas. En ang'o manyalo bedo ni timore e kinde meneno ka jatend piny Kenya kata kweth mare kalo chike makata odoko ni ero kwan mamalo to nitiere od bura kar kanyo, diluonge yo machal nade ka sirkal donjore kod tich ma onego bed ni timo kod mano ma wacho ni en bad sirkal ma ochung' ne loso chike. Koso manyalo bedo achiel kuom gigo miwacho ni ero ma en tich monego bed ni timo kod jatend kweth mathoth e od bura kata mag duoko jogi e laini, tich ma Silvanus Osoro bedo osebedo kata katimo kaka whip. Cleophas, ing'eni executive ok kal chike.